Gada, achopo kama adha tieke twak, kama ontiere karaka achiel kachiel, nitie rawera moro maneno Ramogi TV odhiambo makawuono. Rawera ni osesing'ne ni odiochieng' makiny kata weekend mabiro dhi miye siling 1,000, 2,000 mondo mi odonje gidhi giketh romo mar ng'ato kumoro, kata odonje riwruogno mano mag ojende ma koro oseluonga ni goons. To ka kiwere gi goons te madonje riwruog mag jokuoge, mano bende nitiere gin 100 e piny Kenya mangima, 1,000 mago grube mago mag goons. Ojan neno Ramogi TV sani to neni, to in reformed goon, kanyalo wache kamano. Kati in reformed ng'at mane tiere grubno mar Baghdad, ka wacho ni in reformed goon. Angi kona ni in reformed goon madiere koso ochal nade, opogore gi Masangwenya. Kaminene karkae, ochal nade, inya koni ang'o sani, to duoko midhi miye sani, bende duoko madi miye higni 20 mokalo. Kinde mano lose weche mag Baghdad e kind jok mamoko mane chiwo sir ne josiasa e kinde ka. Dikone ang'o sani kimiya gi wach mari mogik. Oluoch, ka ne one party youth, ne one youth wing mar party mar forum for the restoration of democracy makaito dugo bedo Ford. Makuru bedo political party ma section 2A wagore mo bedo repeal, wagore ne section 2A mo bedo repeal, mo kelo multi party. Jok mane wan go mane nyiso wani Kanani, siemo nwa Kanani wi got Kajuluka ka wane stadium ka, ne Kanani ni got Kajuluka wadhi chope kendo wachopo. Jok mane wan go mano telo nwa makuro ne wathone gi mame kuri tero wakata jela gi mako wa itimo wanade. Jogi onge agenda maler ma jogi nyalo konyo gi apart from selling alofuni. Sama ne kata ne jela no makadi mang'eny, no dong ne familia na gi nyithinda. No dong ne wedena be matin moko be koro no wacho ni an janjore mo onge kata ng'ama dhi neni. Ni idong kendi en misiki an dakwa joma tindo masani ni gini en kindi iwuon gi in iwuon ganyuola ni gi nyithindi en gima in go. Anda kwa rowere masani ni ber nikech ionge tich, nikech inyalo winjo kama ikawe 500 mondo 1,000, but ng'eni ka shido yudi ka umaki kuro to ang' odong'ni bond mar 1,000,000 ni jodalo wang' no yud kanya. Bond mar 1,000,000 kata jomanya umaki nusuti en bond mar 1,000,000 gori picha niko umaki to ni kanya ang'o ma detimre. Political the constitution marwa, katiba marwa Kenya under article 38 mother constitution and article 81 mother constitution. Article 38 and 81 of the constitution. Okay, look, we mean political right or watch. One gi right mondo wabedi grube gi, one gi right mondo wa associate gi josiasa moka moka. Nyithindo gi right mondo mi bed youth wingers mag political party magiero to ok ne njore. Ng'ama koro keli ni youth winger ne to teri e njore omiyo panga, omi rungu, omi beti. Mae to ng'ama teri tho. Nikech sani koro be iwang'o gi jopiny osewang'o. Ng'eny moloyo joma jopiny, joma osemak moter e kodiaga, joma osewang' mothatho kata joma neno joma chaka jahero wuyo thatho 8 dichiel. Koro watang'uru joma tindo waneni wa support jo siasa to wa support gi kao kura, wa support gi go kura, wa kwergi kama gidhi marach watamre. Ka kutamuru to wande Nyasaye no konyowa ma jo NCCK gi NCCK otero mo biro reform, anyalo wuoyo ka kendo anyalo wacho ni atele gik mang'eny upogore kendo konyo rowere ung'ena konyu kata sama wuono ung'ena konyu kendo luonga ni mtetezi kata sama biro ka mtetezi human right defender mane title na e nyinga kabiro mnatimo mano ka utimo the right thing. Erokamano Audio Gada.